En tarik 4 dwe mar adek hik 2026. Piny ngima nitiere gima hingo odiechieng' ma kawuono. Kaka Ramogi TV okwadonga chien kendo wadwaga ni ng'eyo gima timore kotenore kod gigo mamulo ngima nikech ngima en mwandu. Mate chenro ni Ruth Otieno kendo amor mokalo ni wendo wa daktari wa osechopo e studio kayena mondo mi arwake bonyiso nyinge en nyakanyo. Lonye weche mage aitwa donje twak achiel kachiel. Machiri daktari. Ero kamana hinya Ruth iluonga ni Phoebe Ongadi. Anyarongo kama gambo alony e weche meke puonjo ganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' kata wathiedh tuoche. Gidhongere wacho ni nutritionist kata dietitian. Jomoko be wacho ni public health expert. Koro mago te e gik mwatimo kawuono e studio kai. Ero kamana hinya daktari amor mokalo mar bedo kodi kawuono en chieng' ma onego beni kwa Ramogi ajwang' chiko itgi maber nikech gima timore kata gima piny ngima hingo kapono kwa keto pek modwarore godo to nyalo miwa chandruok. In madwa ni miwa twak. Kisemiwa twak to wadonje twak achiel kachiel. Kawuono en tarik 4 mar adek iluongo ni World Obesity Day. Koro kawuono wadwa ng'iyo ratil man malo e kind nyithindo. Ratil mokalo man malo e kind nyithindo kata World Obesity Day for Children. Koro manyiso ni piny mangima sani for the last 4 years kane koro obesity osebodo a world public health concern. Theme makawuono en ni 8 billion reasons to talk about obesity. Manyiso ni piny mangima ji gin billion 8. Koro theme ma sani wacho ni ji te ng'ata ibed ni in gi obesity, ibed ni onge gi obesity, in gi responsibility kata in gi ting mar neno ni obesity okobede e gwenge wakati utewa. To ken dhi kendo wacho ni it takes a village, it takes community, okao jo family, okao skunde, okao health systems, okao society, mondo wach mar obesity ni ongi maler. To kawa ngie maler, wasebedo ka sana Kenya wasebedo kwa wuoyo kuom malnutrition. To waneno ka sani moro daktari kapo kwa donje weche mag malnutrition waneno kacha ni en World Obesity Day to en higa mar 4 ka ihinge kata idwa ni mondo mi oganda owuoye. Ka wanyalo tiyo kod dholuo makare kata dholuo mayot, obesity en tuo ratil mamalo kuom nyithindo. Wanyalo wache kaka tuo nikech thoth oganda neno ga ni seche ma nyathi dende dongo, seche ma nitiere kod ratil mamalo to samoro ng'ato nyalo paro ni nyathi ngima. Kowacho ni ratil mamalo en ipimo nang'o kata ing'iye nang'o? Ratil mamalo kuom nyithindo ing'iyo gi gik moko adek. Mokwongo ing'iyo gi miluongo ni BMI for age. BMI en BMI ma ji ong'eyo, body mass index. Koro watiyo gi BMI for age, watiyo bende gi waist for height, mano mar ariyo, to watiyo bende gi waist circumference kata mana pimo alwora mar waist. Kendo watiyo gi miluongo ni adipose fat. Ka nyithindo matindo king'iyo malnutrition ka kilo matin titiyo gi moro miluongo ni mid upper arm circumference. Manyiso ni sama ng'ato chako gamo kilo to ng'enyne dhiga chako gi bade nikech kune ma adipose tissues kanore mayot. Koro nutritionist ng'iyo bat sana mondo ng'i adipose tissue kata mondo ong'i circumference. Koro mano achiel kuom gik mwatiyo godo. Samoro be ng'iya nyathi ti compare gi age mates ge moko bende nyalo konyo. To nyaka wang'iye gi body mass index kata mana height for weight circumference, waist circumference kata mana ng'iyo adipose tissue mondo wang'i ni to oloso kilo ma kawaida koso en kilo mamalo kaluwore gi nyithindo machielo mantiere gi age group achiel. Wadoge e weche mane wacho ainya weche mag malnutrition, weche mag poverty kanye mane intiere kane poka duoki chien yena duoki kanyo. Ero kamano koro wawacho ni kwa kinde ineno ka World Obesity Day osebedo for 4 years nyaka no chakre manyiso ni ok en gima ochakore chon, en gima nyasani. To bido nyasani nikech gimiluongo ni lokruok mar piny kata lokruok mar lifestyle. Kinde kaka ji odak, kaka ji chiemo, kaka ji timo exercise, kaka ji tiyo. Koro kinde mang'eny Kenya ka indi nitiere ting osebedo kiketo gimiluongo ni malnutrition. Malnutrition sana e nyithindo ofulo ni stunting kata nyithindo manyo dunde moloyo jok moko mantiere hikgi. Koro mana achiel kuom malnutrition. To en sani ene mong'eny kabisa tamala poga boro meke nyithindo ma Kenya iwacho ni nigi stunting. Mano malnutrition achiel. Mar ariyo en wasting kata mana undernutrition. Wasting kata undernutrition en bedo gi kilo matin kopim gi nyithindo moko ma higa achiel. Koro wacho ni ka nyithindo ma higni 5, nyathi ma higni 5 kwa mfano nego bed ni kilo 18, 19, 17. Koro koda nyathi ma higa 5 to kilo ne 9, 10 en underweight. Mano ero atamala 13 sani wawacho kuom Kenya kae. To koro gimomiyo kawuono nyaka waket ting mamalo e topic wa en nikech obesity be koro donjo ka. Koro obesity donje malnutrition, odonje stunting
starting koro kelo gimluongo ni triple burden yani koro obedo mzigo nyadidek ofulo ni nitiere malnutrition ma nyithindo moko dendgi tin moloyo jomoko nutrition ma nyithindo moko nyodunde to sani bende overweight chako donjo atamalo 3 meke nyithindo for example matin ne higni 5 nyithindo matin ne higni 5 muda mang'eny osebedo kwa wuoyo mana kuom malnutrition severe malnutrition moderate to pok wabedo kwa wuoyo kuom obesity so waneno ka nyithindo sani yudo obesity more silently manyiso ni silently koro obesity chako donjo kata nyithindo matindo teenagers bende yudo obesity kata mana ratil mantiere malo koro momiyo nyaka obed gi twak makawuono mondo wageng ere kaka wanyalo gengo mondo nyithindo gi odag ngima maber kata mondo waket ting malo emphasis e wach mar ratil man biro mamalo nikech en a silent killer. Ajo kimulo kacha weche maga ni koro omiyo wating nyadidek en ting nyadidek makapono ni kwa wuoe to ngima nyithindo gi kata yore gi mag somo moro ok dhi bedo maber kata ok dhi bedo mayot moro nyalo mulo no mana matin Dr. Phoebe ni seche ma nyathi ochako ka eyo ma okare ok thirno onyadundo okodonge yo makare kae to seche ma odongo onyalo tingo chandruogni modhi godo mobed godo ngama ngongo nikech awinjo kimulo kar teenagers bende kata rawere wasebedo kwa wuoyo kwa kuom gimilongo ni the first 1,000 days mani window of opportunity no en onyalo correct mana gimoro achiel onyalo correct stunting to kose kalo higni 2 koro nyathino beda nyadundo ok nya bedo corrected koro mama wacho ni ka nyathi onyuol kako chiemo kaka imiye chiemo bang kose podo dhoth bang dweche 6 koko bil gimoro chiemo machielo mak mana thuno mar mama kaso bange bende nyaka ngini imiye chiemo maber koro mano gimo kuongo ma affect nyithindo ma less than 5 years koro kaki wache ni nyathi modongo gi kilo matin katin samoro nyalo affect gi micronutrient deficiency gi bange nyalo kelo ni tuoche moko to kendo sani waneno nyathi man gi kilo mang'eny kabisa moloyo kako nego bedi bende nyalo kelo ne tuoche meke jomadongo bange ka koro odongo tuoche monego bed ni yudo jomadongo yudo ka koro sani yudo nyithindo ma jo higni 8 higni 10 11 12 nikech kilo mar del kata ratil mabedo mang'eny ma nyathi chacha ok nyal handle kaluore gi age ne kata kaluore gi ratil mane makawaida monego bed godo kawaida. Dr. Phoebe waneno kacha weche mag malnutrition tiende ni nyathi ok yud madini e yo makare kata ng'ama miyo kano pek no koyudo madini momiyo nyathi ok odongo kaka dwarore. Wadwa tude ne kod ratil mamalo mar del ratil mamalo mar del thothne biro kotenre kod ang'o Dr. Phoebe? Koro kaki wacha maber no wachak gi miyo ma poko gamo ich nikech yudo ka ratil mamalo nyathi sama miyo ogamo ich to nyathi yudo gimilongo ni metabolic programming manyiso ni okaw kido mar babagi okaw kido mar mamagi lakini programming mare oyudo kuom chiemo kata mana kuom diet ma kuom mingicha koro kanya ng'ama miyo ogamo ich ka kilo ne ng'eny kata ka ratil ne ni malo to highly likely nyathi ma onyuolo ni nyalo chako dongo to bedo gi kilo mang'eny nikech programming mare oseng'iyo gi glucose high blood sugar levels nikech kama ng'ama miyo mag kilo ne ng'eny nyiso no chamo chiemo man gi sukari mang'eny chiemo man gi chumbi mang'eny kata chiemo man gi mo mang'eny koro nyathi cha chande metabolism mare osechako ng'iyo go koro kodongo to bedo gi ratil mamalo nikech nitiere that metabolic disorder to kendo bende oyudo ni ratil mar nyathi cha ni malo ka ng'ama miyo ogamo ich gi ratil mamalo onyalo bedo gi high chances mar yudo gimluongo ni pre-diabetes, pre-gestational diabetes, kata tuo mar sukari mabiro nikech ng'ama miyo nigi ich. Koro ka nyathi chacha obedo exposed to that insulin resistance, to kata kodongo, the inflammation chemicals mani yudo kanyalo kete bende resist insulin. Manyiso ni koro nyathini nikech mingine nigi diabetes, mingine nigi kilo mang'eny, embe koro kodonjo to onyalo yudo gimluongo ni type 2 diabetes. Emomiyo wacho ni kaber to prevent before ng'ama miyo kapok ogamo ich to bed gi the normal obed gi within the normal weight mondo koro kata koponi ogamo ich gi weight mang'eny to work with the nutritionist to maintain the normal weight to kendo gik moluongo ni antenatal visit very important ke sama ng'ama miyo odhi e clinic idhi pimne remo ko pim remo ko yude gi diabetes to bedo handle kata manage chon kapok ich odongo ma nyathi chacha okawo that programming mar min gi makoro ko nyuole to embe koro donga gi pre-diabetes makoro samoro onge symptoms to koro ko bedo ng'ama duong to symptoms go nyalo wuok koro mane momiyo
chiemo ma ng'ama miyo chamo kendo kaendi wasebedo kwa wacho ni ng'ama miyo sama ogamo ich ok ni koro chiemo ne ji ariyo kech keto ni chiemo ne ji ariyo koro inyalo chiemo ma excess ichamo nutritious well spread foods kendo wasebedo kwa wacho ni ichamo food groups mar healthy chiemo me puothe sana sana to ka gin ringo obed lean foods kore mane relationship ma bedo kuom ng'ama miyo gi nyathi kendo kae be wasewacho ni gik moko kaka ka ng'ama miyo ogamo ich gi low blood sugar blood levels kata anemia highly likely nyathini be biro bedo gi anemia later to kendo mana sani be research kawo ni kata nyithind nyathini nyalo bedo later gi that malnutrition kata micronutrient deficiency koro that ng'ama mamilo kendo wamiyo ting' mamalo mondo wa ensure ni nyathi midhi nyuol ni obedo gi kilo maber to kendo programming mare ok dhi interfere madhi ni gik moko kaka insulin resistance manyalo kelo ne gik moko kaka tuoche kaka diabetes ma kawaida gin tuoche meke jok madongo. Tingeni ma akore ting mare ji duto te family nikech gini seche ma ng'ama miyo pek ok en ga ting mar ng'ama miyo ni kendo miyo gi chenro ni nyakwara muge jwango ko nyaka joma chuo bende nyaka nyuola de kachiel kod kwere maneno chenro ni seche ma ng'ama miyo pek en tingwa waduto te mondo misire e yo makare. Moro daktari kapok wachopo kanyo ni wacho kacha ntiere food groups monego beni joma mine chamo nikech gini chakore seche ma ng'ama miyo nigi ich gini bro dhi gi nyathini ma odonj mochop nyaka mobed ng'at mang'ongo mulno mana matin kapok wadhi e yo food groups kaka mage to ere kaka ng'ato nego bed ni chiemo kaka ng'ama miyo mapek to chiemo moro mok mar ji ariyo kaka ni pimon wacha kawa waparo ne jowinjo wani food groups matindo olongo ni balanced diet chono wacho ni cham balanced diet to wasefwenyo ni wacho ni cham balanced diet samoro nyalo miyo ng'ato bedo gi confusion kako nyalo balanced diet no koro wacho ni at least out of the 10 food groups ng'ama miyo cham 5 to 6 of them in a day koro mokwongo wacho ni 3 main meals oromo ng'ama miyo kochamo breakfast lunch and dinner oyud snack moro in between snack wasebedo kwacho kani oken crisps oken chips en yogurt onyalo bedo fruits bowl of fruits onyalo bedo mala bosi bedo kwacho ni ber zaidi onyalo bedo kata mana matunda ma obi kata njugu moriw gi simsim mochiel maber onyalo madho kata mana gi chai sa ang'wen gokinyi kendo bende sa apar oyuda snack koro the only difference mar ng'ama ni miyo ma ogamo iche ni koro nyako ngi food groups kaka chak milk and milk products nikech magi kigero calcium phosphorus madhi konyo mondo oteg chogo mar nyathi to kendo dhi konyo ng'ama miyo mondo kik calcium olal from the bones kadir nyathi mano food group mokwongo wacho bende ni eggs products bende food group machielo and very nutritious protein ma picha wano wacho maber kanyo en chak ni milk and milk products inyalo lo ka joma miyo moko samoro wacho ni chak kelo nausea chak ma fresh kata en lactose intolerance wasebedo kwacho ni alternative mar chak ma fresh en mala kata yogurt nikech mala lactose mantiere chak ma fresh cha osebedo converted to lactic acid koro predigestion okonye mondo o accept maber kendo bende group meke green leafy vegetables gin group on its own nikech gin gi vitamins jokalode adek bo skuma spinach green and leaf alode maralum green leafy mago group on its own mang'ama miyo ni be nyaka bed ni chamo kaka wanene screen wakanyo sana yudore mayot spinach yudore marot skuma yudore marot cabbage osuga dek kata mana mrenda koro man is another food group kaso bentiere other vegetables and fruits kaka koro cucumbers tomatoes then itiere yellow colored ben mantiere gi vitamin D kata mana vitamin A kaka carrots mangoes and carrots, mangoes to gi budho mago ko yellow colored fruits and vegetables mamiyo vitamin A koro gengo mondo kikwa milongo ni vitamin A deficiency kendo koro group meke meat and meat products kaka picha no kete maber kabisa yellow colored kaka ratong medore chimoro kanwa gomba ka kuom rabuon maratong kaka omedo bedo maratong rangi no kaka concentration mar carotenoids kata mana vitamin A bedo mang'eny vitamin A konyo mondo growth and development chimre maber kaso mondo eyesight kata mana vision mar nyithindo bende obedi kendo wasewuoyo bende kai kuom bell pepper olemo maber kabisa mantiere carotenoids kendo ngi vitamin C emana ni samoro yude emnyalo bedo ni beche ni malo matin koro mako eko kuom kidienje monego bedi ng'ama miyo ni yudo kachiel gi animal products mako eko meke le kata mana le to gi chiemo bende le mantiere pi kata fish and fish products.
apa ni mano waboduoge mana bang thuolo machok mokalo Dr. Phoebe kwa seka uyueyo to gima inyiso waka ani joma mine ocham chiemo ma balanced kata mowuok food groups to gibed chiemo ma inyalo yudo machiegni kikoro gimoro chand chunyi ne adhi yudo kanye gin alode mantiere kod gwen kaa gin tong ma bende samoro ipidho gwendi kaa gin olembe kaka mapera maembe kod weche makamago nyakwaro muge joma ka uyueyo ka waduogo to pod waduogo kuom weche mag Ratil ma Malo kuom nyithindo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Rwaka. Shabiki nimekuwa nikifuatilia but finally in the jeep this time. Na ni somo moja tu pekee nikapata nusu milioni. Shabiki wamekuja at the right time for me. Nilikuwa na project home Shago nilikuwa najenga. Sasa hivi kutoka hapa teke home. Manze usichoke. Time yako ikifika, mshindi next it can be you. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Hii chuma inasaidia nguruwe kucheza naye, inasaidia meno, alafu secondly inasaidia isiwe kiuma ukuta. Gestation period ya nguruwe huwa 3 months, 3 weeks, 3 days. On the third day, watoto wote unadunga shindano ya iron. Ile ilikuwa inaitumia inaitoa kwa mama. So we need to give an iron supplement on the third day. Iron will hasten the growth rate. Kawuono wang'iyo Ratil ma Malo kuom nyithindo. Tuoche kaka mag diabetes kata tuoche kaka mag obesity iwachoga ni gin mag jok madongo to kata kamano sani waneno ka kwana mar nyithindo magamo tuoche gi medore. Dr. Phoebe opimonwa kacha ni gini chako ga seche ma ng'ama miyo pek. Ere kaka ichiemo kaka ng'ama miyo mapek, ere kaka idaka. Seche mosenyuol nyathini, ang'o gini moloro nyathini, ji chiemo nang'o kama nyathini nitiere. Seche ma nitiere kod Ratil ma Malo mar del, odhiga mo tuoche mamoko ma bende thothne iwachoga ni gin tuoche mag joma dongo. Ne wang'iyo kacha weche mag ring'o kachiel kod kidienje mopogore opogore mag ring'o mule mano kata wadonje no way kuom meat and meat products. So no wacho ni ka called food groups kanyo meats gin very important ne miyo mayach kata mana ne nyithindo nikech gin gi iron. E mana ni koro wang'iyo ni low fat meats. Manyiso ni en ring'o mokine boche. To ka en red meat to nutritionist wacho ni at least once in a week oromo to bende mana portion moromo. Kaso bende wawacho ni sana the white meats ber kaka gweno, they are better fish nikech gin gi omega 3 fatty acids to kendo bende gin gi mo kata mana lean protein gi ng'eny moloyo fatty tissues. Koro gin gi ber moloyo kawa decide on proteins kata chiemo ma gero del. To bende wantiere gi the plant proteins bende ber kaka oganda, olayo, peas, mago eko bende medo teko kendo gin gigero del. Then koro wacho ni high fiber carbohydrates mago eko kaka nduma, sweet potato, mano rabuon, rabolo, mariewa gi high fiber bende makonyo mondo o reduce cholesterol levels manyalo kelo Ratil mar del bedo mamalo. Wadoga ne kuom nyithindo ma di school. Wayudo ka sani nyithindo odich mokalo, jonyuol bende odich mokalo. Tiyudo kaka lendo mag chiemo mopogore opogore mani lero ni ng'eny gi skari, ng'eny gi mo, ng'eny gi chumbi. Iyudo kaka itimo lendo kata TV, itimo lendo kata e billboards, en lendo makamora mora. Ere kaka jonyuol nyalo control ma nikech waseyudo ni magi bende nyalo chwalo nyithindo mondo mi obed kod Ratil ma ok kare.
Kaka nwa wacho ni it takes a village. Ochakore 5 prongs. Mokuongo nyaka ochakre e yot. To kochakore e yot to promoting healthy meals. Sana sana waja wuoyo gi jonyuol man gi nyathi ma obese e ot to nyithindo moko kata jomoko ok obese. Yudo ka ng'eny ne nyathi ma dende kilo ratil ne ng'eny ni iloso ni chiembe yore kaluwore gi dietitians advice to jok moko chamo chiemo moko. Koro gima pogruok no okelo psychological distress. Nyathi ni wacho ni tang'o momiyo ne machamo chiemo gi and emotional. Koro ochakore gi e ot. Kopo ni nyathi ma kilo ne ng'eny e ot timo modification of diet to diet no jite o adopt mondo chame to kendo bende ot nyaka wangi mulongo ni screen time nikech screen time inyo nyithindo e yore adek. Mokuongo sama nyathi obedo piny kaneno screen obedo sedentary manyiso ni ok en nyathi madhi oko tugo en nyathi madono ne cartoon kata mana one simbe manero sedentary lifestyle no mbedo ne mondo kata mana lifestyle moko tugi kata ko bed active nyalo miyo mondo ogam kilo mang'eny. Kendo bende screen time nyithindo ko bedo piny to advertisements mang'eny sani gin meke chiemo man gi sukari mo gi chumbi mang'eny kata mana high fatty foods gi pop seche to nyithindo neurological gi kata mana pachgi obedo program gik ma gineno ema gidwaro and kaso ng'eny chiemo ma bedo advertised ma high fatty kata ultra processed foods gin ga chiemo ma manufacturers loso gi mondo gibed addictive loni koro kichako chamo to in gi saso kata siso mar chamo gi mang'eny to mondo gidwaro ni mondo business cha oendelea. To kwa wuok e ot ka wadhi e schools bende nyaka woket programs e schools mang'iyo ni nyithindo ok bed overweight. Program mokuongo en ni skunde ka iloso nyaka bed gi space ma nyithindo tugogo kendo bende nyaka bed gi time mar physical education kata PE ma nyithindo te di tugo. Koro wawuoyo kata mana gi jogo magero skunde kata school proprietors weuru space mar nyithindo nyalo tugo nikech urbanization sani yudo ka ng'ato chako school to kar tugo bedo matin. Bende wa discourage kiosks kata mana vending machines mikete school nikech samo bed oket kiosk e school to nyathi ka nigi pocket money obro chamo sweets obro dwaro chiemo meke crisps chiemo mang'eny gi mo mang'eny gi chumbi kendo mang'eny gi sukari manyalo kelo ne hinyruok bang'e. To bende wacho ni kanyalore to school systems nyalo konyo regulate rules. Inga wacho ni nyithindo kating'o snack to ting' mana healthy snack tinga chak kata fruit to mano nyalo mana konyo ka obedo regulation moket ne school ten nikech kowat ni nyathini kende mating'o chak nyithindo moko ting'o sausage moko ting'o crisps ok bi bedo maber. Koro ka those regulations nyal konyo school to be kwa duge healthcare systems obed ni nyithindo go nigi monitoring BMI bedo monitored kaso treatment kata mana thieth gi yudo chon nikech ka yudo thieth machon to tuoche meke jomadongo gi koyudo nyithindo to ko bedo manage to the expose gi tu yedhe ma jomadongo mamuonyo for a long time nyalo ketho adundo. Koro wacho ni it takes everyone to mondo ensure ni nyithindo kata obesity obedo handled e utewa e schools e community kata mana e healthcare kata mana kuonde wa meke thieth ma en ting' ji duto te mana kaka ni wacho to samoro school ma nyathi dhie onge kod compound onge kod space samoro bende dala kata kaka sani koro nyithindo dak e flat nyithindo dak e estate ma udi samoro ok donga nya kata onge nafas ka atinyalo wacho ni mondo mi jonyuol otim nang'o mondo mi nyithindo oyud kaka ginyalo tugo kaka ginyalo jako dendgi mondo mi giwuog e screen. Koro wacho ni mondo giwuog e screen screen time wasebedo kwa puonjo jonyuol gik mang'eny. Mokuongo nyaka koro iwacho ni sa chiemo onge simu koro mano dhi konyi kata mana sama ji aluora ot onge simu kata onge simu madonje bedroom na nyithindo nikech sani wang'eyo ni nyithindo mang'eny nigi simu to keto rules kaka simu kik donje bedroom nikech ka simu donje bedroom to nyathini sleep pattern dhi bedo affected to gik modhi nene simu ka begin high fatty foods. Koro wacho ni mondo jonyuol obed innovative no fuloni ka en ot man gi flat onyalo kata tiyo gi stairs koro nyithindo ka ringo malo gidok piny ringo malo gidok piny to kendo wan ka ni sama kata ka jose chamo sapa nikech tinde bende safety ok ber chon kata ni tugo ma piny lil ni duogi imanyamanya sani ok nyal tim mano. Koro ka the whole family join those up and down stairs kata mana kamimo ilewni kacha ibedo gi skipping rope to tugo kata mana mpira moro matin emani koro ka onge space moromo mar nyithindo tugo koro jonyuol ka bed innovative mondo ensure ni nyithindo timo that exercise kech exercise cha ema dhi konyogi mondo kik giyud ratil mamalo mokalo kiasi bende dhi konyogi emotional and cognitive development margi. Wakedo kod ratil mamalo mar del kuom nyithindo. Daktari nitiere gik moko ma samoro ka janyuol oneno
to okobineno ni dend nyathina rach kata okobineno ni dend nyathina koro osechako kalo. Ang'o madinyis jonyuol ranyisi magi makineno, patterns magi makineno, tinyalo chich kapok wachopo e osiptal mondo mipim BMI, pok ichopo mondo ming'iye kod nyithindo mamoko miboche nyathini, to ratili ok ber ahinya. Kapok ichopo osiptal mokwongo ka en nyathi matugo to ol piyo, kotugo matin to oseol odwano ogam muya, manyiso ni koro kilo chako bedo mang'eny. Jomoro nyithindo moko bende around ng'utgi koro lokore kala nikech adipose tissue cha ogangore kuom machielo. Pendo mana wacho loko kala samoro nikech adipose tissue, nikech ka omedo weight, jomoko iwacho ni ng'ute ong'ado ya manuero. Kaso machielo bende nitiere ma waist, king'iyo waist mar nyathi, ineno ka koro waist bedo maduong' moloyo the rest of the body, to mano nyalo konyo. To kendo bende king'iyo kilo mar nyathi kata mana compare nyithindo ma jahigni 10, tineno ka nyithindo ma jahigni 10 ineno ka gin gi a certain frame, to kineno ka marino frame ne bedo mang'eny moloyo the age mates. Kata kodhi school to nyisi ni mam, inyisa ni denda ng'eny, inyisa ni iluonga names, manyiso ni kilo ne opogore gi kilo meke nyithindo moko magin godo the same age. Koro manyiso ni kapok idhi osiptal mago ranyisi moko minyalo ng'iyo mondo ing'e ni nyathi samoro ratilne obedo mokalo malo. To wacho ni sana maber kabisa en dhi osiptal, nikech osiptal e kuma ibro kete percentile manyiso ni nyathini koro okalo ratil monego bedni obede gi higa mare. Nyathini osekele osiptal, okang' mokwongo mikawo, tich mokwongo mitimo kaka daktara ma olonye weche gi, senyisi ranyisi gi ni nyathini samoro kotugo matin tol kod weche makama, gidhi timo ang'o Dr. Phoebe? Itimo gimiluongo ni assessment. Ikwongi assess nyathi, to nutritional assessments ng'eny. Mokwongo nitiere gimiluongo ni dietary assessment. To dietary assessment ofulo ni ikawo pattern ne mar chiemo ndeli 3 kata mana 24 hours, jomoko bende kawo for 1 week. Koro ipenjo ni nyathini, iluongo ni historical diet pattern. Nyathini chamo ang'o pile chakre gokinyi nyaka ang' sama odhi nindo. Koro kisekawo that pattern, bende nitiere gimiluongo ni anthropometric assessment. Anthropometric ofulo ni ikawo kilo ne, ipimo kilo compared to age kata compared to height, ikawo BMI for height kata mana waist for height mani wawacho cha, inyalo pimo adipose tissue gi fat, that adipose measurement noero. Koro mago eko anthropometrics gimikale kilo, kasi itimo the dietary. Nitiere bende biochemical ofulo ni koro dhi e laboratory kachacha idhi pim remo mondo ng'ini to glucose romo nade, fat romo nade, cholesterol romo nade e dende. Koro mago eko assessments misetimo. Koro kisetimo assessment bende ikawo history, nikech nyithindo moko ma kilo gi ng'eny samoro ni e anyuola, mana kaka nowacho ni samoro game kuom min gi kata mana anyuola. Ikawo family history mondo ing'e ni ka en genetically to koro nyalo konyo mondo ilos diet ne chande. Koro bang' kisekawo history misetimo assessment, koro unyalo loso plan. To kendo sama waloso plan ne nyithindo maratil ni malo, ok watim crash plan, watimo behavioral change. Nikech sama nyathi ratil ni malo, onyiso ni osebedo kochamo chiemo man gi sukari, man gi chumbi, man gi mo. Koro nyaka tim progressive behavioral change. Ineno ka nyithindo moko kata jonyuol moko biro to wacho ni adwaro ni nyathino olal kilo te in 1 month. Manero ok watim. Kendo bende watemo kabisa mondo emotional develop kata psychosocial nyathini otim. To kendo gima nyaka watim as dietitians en gimulongo ni monitoring and follow up. Ka isetiko kode nyaka iket follow up ni after 1 week doguru kendo uchak utim another data assessment. Koro manage aranyisi matimore sama koro nyathini osewuok ma odhi osiptal. Wacho kachandi ratil ok onego beni wito piyo. Nitiere kaka onego beni wito ratil ni okang' mos moro kwasea kawo yweyo tibonyiso ji kwara moge juwang'a ni to en ang'o gini mibro timo mondo mi kik nyithindo bed kod ratil mamalo. Wang'iyo kacha ni ka ratil mantiere malo kuom nyithindo odhi bedo kod tuoche mag jomadongo. Tuoche mag jomadongo gi dhi kete muonyo yedhe mag jomadongo. Yedhe mag jomadongo gi kochako muonyo gi ko nyathi mobed ng'at mang'ongo, ipane nyiroke nyathini watimo nade kod yedhe gi duto te. Wakawo yweyo ka waduogo to wadhi online ka nitiere kod penjo go simu mondo mi penji laktar. Namba mar SMS bende en 236 no. Kufuata wimbo huu kama sikiza
bonyeza *811 *343 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen, nyumbani kwa wasanii wote. Ngima ber ni wan wachopo kae kapod wangima, to ngima wa pod ni kuma tek. Jok maricho gi pod manyowa, koro biro chuno ni mondo owuok kae mapiyo. Tim piyo. Nitiere report mokelo e station ni Woody okidnap nyako moro ka. Mane gin wabiro manyi koni. Nyaminwa, in kae. Owadwa, ipari gin kanye. An bende akia, wabende watemo manyogi. Wachna, unogolo weche gi kanye. Wananyuola moro man gi luor ahinya. To bende nyathina, ok nyatimo gik machal kama. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach Tich Abich ka Tich Abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wanegotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Wasaya ulainde mag simu kaitiere kod penjo mora mora madiher penjo Dr. Phoebe kotende kod Ratil mamalo kuom nyithindo thuolo bera chuth. Kopogore kod line wantiere kod line mar SMS maina ria deka uchiel no. Daktari, kapok wachako ka penjo wantiere kod packet ka mar snack mabende nyithindo hero mokalo. Mulna gini kod gima jonyuolo nego bedni ng'eyo. Erokamano, maendi chalo packet mar crips. Kendo crips kapok wawuoyo tiyudo kata ka kilando gitiketo cartoon, ogore cartoon e packet ne mondo attract nyithindo. Moko bende king'iyo tiyudo ka nitiere gift moro iye machalo toy. Koro kwa ng'iyo ng'enywa waringo ng'iyo high fatty foods kata mana trans foods to ok wang'i package kata ok wang'i content. Kenya kaendi wasebedo kwa push for nutrition policy mondo content gi the writings obed maduong' matin ma ji nyalo ng'iyo. King'iyo ma chutho maendi obedo expanded to gin writings matindo ma samoro ok inyal neno. Koro ng'ane na 100 grams meke crips ni gima miyo nyathi to kendo yudo ka the worst of the nutrients iketo piny. King'iyo sodium main chumbi mantiere gi piny yudo ka just in 100 grams of crips en gi 591 milligrams of sodium. Manendo osekalo atamalo mar sodium ma nyathi onego bed ni chamo in a day. Koro samo chamo just packet of crips cha osechamo chumbi mang'eny kata sodium mang'eny e dende. Tineno ka kaendi
maendi ondik maber ni crisps niendi onge gi added sugar ondik ni 0.0 grams to ngie total fat 10% of the packet nigi total fats ma 35 grams manero atamalo inade nyathi around 3% to 5% of total fat ichimo mochamo te manero nego benio yudo kendo bende kingio total energy magi ke makelo gimiluongo ni metabolic stress 548 kilocalories e crisps achiel nyathi matin kata manaje ga pagario nego beni the whole day ochamo between 500 to 800 kilocalories per day ichimo te koriu to mind crisps achiel kende in 100 grams osemie 548 kilocalories mine 5% of the what giwacho ni recommended daily allowance koro ngio tok mar chiemo ni nyalo nyisini chiemo ni engi energy mangeny manyiso ni odhi overload adundo ko chame mangeny kaka no wacho ni most of these foods iketo mondo obed addictive koro kichamo crisps achiel idwa mando moro koro kichamo crisps ariyo 200 grams manyiso ni koro energy dhi bedo 548 kilocalories nyadi riyo kichamo packets ariyo sodium cha dhi bedo 591 milligrams nyadi riyo mago tu chiemo mahinyo organs kata mana organs mantiere del koro nyaka wabed kwa somo packaging meke chiemo kapok watiogo to ingi malo nyaka piny to kendo total carbohydrates is very important maendi chalo calorie serving meke can maendi soda moro miwacho gani low zero sugar kata zero kake wache kwanyo ni maendi amount per serving mar one can osemi 130 kilocalories to ngie ondikni total fat is zero sodium kata chumbi ni nono lakini total carbohydrates 36 grams kende 36 grams a can mar one can of around apparently mind 250 kata 300 ml to koro kingio total of added sugars it is 72% manyiso ni kano kai madhe to 72% mare en sukari to sebedo ko wacho ni sukari mantiere e soda mondo visualize en kijik na pagario pa 250 ml manyiso ni kao piti keto 250 iketo kijik na pagario meke sukari mane mi madho koro kanyithindo gi omadho gini mobed addicted to giketo bulongo ni glucose overload niendi ka obedo mang'eny e remo to bedo converted into fat madhi e liver koro momo nyithindo gi yudo gimulongo ni non alcoholic fatty liver to en silent nikech samodongo ko bing'eye to kosebedo maduong' ko kamago ko some of the things nyalo chande glucose overload chande give total fats bende dhi keto gimulongo ni adundo dhi join kata dhi overwhelm the heart kata mana thicken the vessels maremo kalo koro ka vessels maremo kalo sebedo thickened koro kelo bulongo ni high blood pressure e nyithindo to kendo glucose sabe ko bedo mang'eny to kelo insulin resistance koro magi kuma diabetes ae kuma fatty liver ae to kendo kuma cholesterol to gi hypertension ae e nyithindo matindo igni 8 nyaka igni 10 kata 12 tingeni ma en mana soda kende moro chanen crisps kende ni machanen chumbi te manitiere crisp poko chamo chumbi mantiere chiemo odiechieng' te bende chamo chiemo mopogore waketo ang'e kuom del nyithindo kata wachako ywak nyithindo tiere kod chandruok kendo beche yot molo chak beche yot molo chak antiere kod simu inyalo yena kaw halo penje laktar Aya, apenjo ni an gi nyathi ma jadwich 8 to nyathi haso chak sana. An pas sida nyathi haso chak sana kata ding'wen e odiechieng' haso ni nyalo miye problem. Erokamana ahinya dweche 8 aso nyiso ni burping aso noero en normal ka nyathi chiemo ka nyathi okogolo air maber manyiso ni kose madho chak kose yieng to nyaka wamulo gok nyathi matin mondo the air wuogi to ki notice gimoro amora ma opogore gi kawaida kata kuom nyathi to ber ka itere hospital to aso no mondo avoid en mana the accumulation of air ineno ka nyathi ose madho chak moyieng to ineno ni obap kendo wacho ni joma wuone the chest is flat ka nyathi oninde to oloso ne ng'e mondo ogol yamo kata mondo obap nikech kango golo yamo to samang yamo no chande colic luongo ni colic to ka yamo no wuok to wuok kanyakla gi chak antiere kod penji luonge ni Ochola kowuok Maseno antiere kod nyathi ma jadweche 3 to en kod kilo 20 en gi nyathi ma jadweche 3 to entiere kod kilo 20 ere yo minyalo konye godo mondo mi kilo ne odog piny
mano koro kilo mang'eny koro mano obese kech dweche adek onego bed ni kabe to kilo 6 kilo 7 kata kilo 8 kilo 20 koro 20 mano nyalo bedo ni nitiere metabolic disorder koro dapenj ni to en family history jok moko be dongo e odno koso mana nyathino kende to bende nitiere chiemo moro mopogore ma nyathini chamo to koro wacho ni ka higni dweche adek gimomiyo koro nyaka ang' iter nyathini osiptal en ni kata mana orthopedic be nyalo chande nikech chogo kodongo to dende ok bi nyalo stahimili kilo mang'eny cha apart from tuoche mwasewuoyogi koro mano kilo mang'eny nyathini okalo atamalo mar kilo madwarore onego bed dweche adek onego bed kilo 7 8 9 kilo 20 ing'eni joma chon kana nyathi opugno to wamor nyathi chwe to sani koro with information aneno ka nyathi chwe ahinya to nyalo bedo ni nitiere disorder moro monego bed ni ikonye koro dhi osiptal mondo ochek dat ne mondo okonye kapod chon kiko gam kilo nero kako medo dongo nikech kidweche adek onego bed ni pod odhodho chak mar min gi kende kata kamano nitiere kod simb Morin halo penj laktar Morin Hello. Wawinji? Hello, apenjo ni an gi nyathi moro machiemo ochamo gimoro amora lakini kilo ok songi kata dhot sani ohawo 2 years en gi kilo adi gigini ariyo kilo sombo yeah maybe sani en gi kilo en gi 8.3 8.3 mano tin mano nego bed kilo 12 kata 13 nyalo bedo ni en moderate malnutrition koro jahigni ariyo king'iyo clinic card pod onego bed ni odhi osiptal koro manyiso ni onego dogi mondo ong'ie gi nutritionist mondo kilo ne cha bed corrected chon wacho ni window of opportunity ochiegni kalo to wacho ni malnutrition mang'eny Kenya en stunting underweight gi wasting koro nyalo bedo ni nyathino kilo ne tin nikech other underlying issues to mago nyalo bedo corrected e osiptal referral hospitals kata public hospitals gi nutrition to kendo gin kata gi feeding programs manyalo konyo mondo nyathicha ogam kilo owuoge kilo 8 no odhi 12 monego bedi koro kiki bed gi wasiwasi tero hospital mondo ong'ie gi nutritionist kata daktari ong'i underlying problem mondo nyathino okony ok nyathi mobedo gode ot for long penjo machielo wacho kata ni en gi nyathi maratil mare ni malo sana tugo ni nyathi ma very active otugo sana to bang' thuolo machuok oduogo bilo gimoro to doko tugo oduogo bilo gimoro to doko tugo chandruok nyalo bedo ka koro afadhali pongezi nikech nyathino tugo kadine en gi kilo mang'eny to beta dino bedo was koro ma nyathi ma nyaka ng'ine losne diet planning mondo samo tugo no koduogo bilo to bilang'o obilo machungwa mong'adi koso obilo crips obilo yogurt kata mana chak matin koso obilo soda koro mano nyathi mitimone diet planning to kaka nawachacha en long term behavioral change ok en gimitimo dichiel to nyathi lose kilo te koro mano nyathi ma benefit kuom gi kaka chato ni nutrition assessment mondo timne diet plan for progressive weight loss to hongera nikech otugo en active mano ber already to koro gimoduogo bilo ni en ang'o en chiemo man gi chumbi gi sukari gi mo koso en chiemo ma is high in fiber madhi konyo mondo ratil odog piny in kaka laktari nyalo recommend kata nyalo siro mondo mi seche moduogo ni to mi ang'o mondo mi obilo onyalo bilo high fiber foods owacho ni kata rabuon wasebedo kowuoyo ka rabuon nyalo los maber onyalo yudo njugu kata simsim mana matin kech be kochamo mang'eny mago be bedo converted to fat onyalo yudo matunda kata machungwa kata mana mobi kata mong'adi fruit salad antere kod Jen line Jen halo penj laktar Hello Ruth machiegni awuoyo kodi ka machiegni apenjo daktari ni an gi nyathi ma jadweche 6 to apenjo ko nyalo tiyo gi sukari kata chumbi jadweche 6 ma nyathi ma pod dhoth koro chiegni chako medni chiemo gi dhoth koro sami timo complementary feeding wawacho ni ketne chumbi matin e chiembe gi sukari matin gimomiyo keto chumbi nikech sodium madhi konye kik oyud goita kendo bende sukari matin be nigi energy gima wa discourage en miyo nyathi sukari mang'eny kata miye chumbi mang'eny to sami timo complementary feeding kata sama koro idhi chako miye chiemo meke joma dongo inyalo keto chumbi matin e chiemo mondo kik oyud deficiency kech goita ka koyudo chumbi mabenyo goita kata mana growth retardation to be sukari mana matin orome for energy mondo ogrow maber koro chumbi gi sukari kata mana mo
ok en chiemo michwaka chwaka iketo mo matin nikech wasewacho ni mo cha konyo mondo absorb giluongo ni fat soluble vitamins, vitamin A, D, E and K. Koro chiemo nyaka obed gi mo matin, obed gi chumbi bende matin kata sukari bende matin. E nyuka kata chak ka imiye sana nyuka nikech chak to nigi sukari mare. Eva kawuok Nyamasaria openjo ni en gi nyathi ma jadweche 7. En nyathi ma jadweche 7 to entiere kod kilo 6 ber koso ok ber. Dweche 7 to gi kilo 6 manero ber ok rach ahinya. Mano ber. Seche mwatiyo kod gik moko kaka sukari kata chumbi kwa medo ne nyithindo. Mor kich nyalo recommend kaka daktari kar sukari to aket mor kich. Mor kich better to kendo be obed mor kich ma authentic. Kinde be ntiere mor kich ma iyudo ni en nguru kata mana en sukari bende mowang'. Koro kong'eyo mor kich ma authentic to kendo ba kata obed sukari mowang' kata obed nguru kata obed mor kich, quantity pod matter. Ok okete mang'eny, kete mana matin. Ai wacho kacha ni seche ma wagolo nyathi Ratil mamalo iwuotho kod laktar kuom ndalo mathoth mokalo. Chaki iwuotho kodwa okang' kaka inyalo kony nyathini mondo mi owit Ratil mamalo mondo mi kik ogam tuoche mane wawacho ka. Wacho ni nyaka wuoth kode ei family. Wacho ni setups ang'wen. Ei family ka en diet modification to nyathini mondo konyre jite ocham diet noero. Ka wach ni en high fiber foods, alode, olembe, jite ocham olembo noero. To kendo bende wawuotho kode mondo watim diet planning over some time. To watimo de bende monitoring and evaluation. To diet planning no en chiemo mang'eny gi high fiber to en low in processed foods. Koro bedo gi olembe, alode, njuke, oganda, chiemo meke alode, meke puothe, bedo mang'eny. To kendo bende nyaka nyathini wakonye ka odhi school. Nikech wanyalo keto diet no oto kodhi school to ntiere kiosk e school kata ma ong'iewe crips gi lollipop. To ntiere rules, regulations ma yiene nyithindo mondo ting' chiemo mora mora. To be ka odhi osiptal bo dhi yudo kony madwarore. To be ntiere policy change kaka for example advertisements meke mang'eny sani meke chiemo mang'eny gi sukari chumbi. Ere kaka government nyalo regulate, ere kaka government nyalo support such shows mondo ji oyud information ni mang'eny. Koro ka gi regulate taxes meke chiemo motimo chumbi mo mang'eny to ok gibi pongo billboards ahinya, ok gibi pongo TV ahinya, to ok bi chando nyathini sama odhi e gimiluongo ni behavioral change. It takes everybody, yani jite nyaka riw lwetgi mondo nyathini to mogik ma bende wawacho en psychological kata emotional. Nikech nyithindo mang'eny ma dendgi ng'eny e school bedo bullied, iluongo gi nyinge to koro gibedo self esteem gibedo affected. Koro stigma na nyithindo man gi Ratil mamalo bende nyaka koro wang'ini odok piny kuonde ma nyithindo tuge kata kuonde ma gisome e school. Kane wang'e weche mag sukari wacho ni mor kich ber kata kamano wacho ni quantity pod omata. Seche mwang'e quantity kata kaka onego bed ni nyithindo chiemo. Hapa nigi chiemo duto te onego bed ni wang'e to nyathini chamo chiemo marom nade. Mulno kanyo matin. Koro Car portions ka wawacho wasebedo kwa uponjore e portion sizes. Obed nyathi matin kata nyathi maduong'. To sancha kaka wakete, sancha kaka wakete to nusne onego bed alode. Kaka waneno kaindi en alode mokikore, alode ma green, alode ma yellow, alode ma bright red. Koro nus mar san mar jomadongo be opogore gi san mar nyathi. San mar nyithindo en about half of this kata 3/4 kaluwore gi kilo mar nyathino. Koro ka nus ne bed alode, gima alode go dhi timo gin gi high fiber diet. High fiber cha dhi konyo mondo cholesterol odog piny, to kendo mondo dhi konyo mondo inflammatory chemicals ka bende odog piny. Kaso king'iyo the other half kata mana the other portion obed meke proteins, koro nus modong no koro proteins to gi starches pogo. To kind starches be wang'iyo chiemo mantiere gi ma high fiber chiemo kaka kaen kuon kata mana starch to okale regorego, alod gik moko kaka mariewa, nduma, rabolo kata rabuon. Kaso koro proteins bende nyaka wang'i portion sizes nikech ka gichamo proteins mang'eny man gi mo nyalo kelo cholesterol. Koro white meat, gweno, rech, ber, red meat once in a week maonge mo, ng'enyne ocham oganda, olayo kata mana chiemo mawuok e puothe. Wow. Ero kama na enya. Dr. Phoebe, kapo ni ng'ato wil gi weche mawacho te chenro ne. En ang'o ma diher mondo mi kik wich wil godo. Kaito bende kitieko twak wanyalo yudi kanye po ni ng'ato diher mondo mi imed puonje mathoth. En ni ng'ato ka ng'ato nigi responsibility mar play to mondo sani iwacho ni
obesity meke nyithindo en atamalo adek to projected ni 2030 onyalo bedo ni omedore nikech urbanization towns tin. Koro jite waungana mondo wang'e ni prevention is better than cure. Nyithindo gi ocham chiemo makare, gibed gi nafas magitugogo, to kendo ka gin e schools bende regulations meke schools obed ne gi mayot mar ting'o gimulongo ni healthy snacks. Koro waduto te wan involved. Wantire Nairobi KMA Plaza kibire floor mar number beach to boydo nutritionist kanyoero. Ewacho ni mabia kuno mondo mi ipuonjo oganda wa erokamano daktari. Ageno ni odiechieng' machielo kiduogo to obo chakwa gombaka. Kiduogo tidwa ni mondo mwawachi weche mage daktari? Urani mondo wawuoe be kata mano obesity ni jok madongo bende nikech kawuono wawuoe kuom nyithindo. Erokamano ahinya. Nyakora Mogejwang' winjo weche go Ratil mamalo kuom nyithindo dhi kelo tuoche mang'eny mokalo kuom nyathi to Nyakora Mogejwang' magi gin mok diher mondo mi nyathini odong godo kata nyathini ok de gomb ni in kaka janyuol ok isire mondo mi obed kod ngima makare. Ne Dr. Phoebe erokamano mathoth. Ne oganda waduto te momiyo chenro ni obedo kare kamoting'o jogo mochung' ne duol taya ler mar studio dwoko no erokamano mathoth. Ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua erokamano mathoth. To ne in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka. Winjo ni ring'o dichele juma. Rech kachiel kod gweno mago ber mokalo, alode mawuok e puothe kachiel kod olembe kod gik matindo tindo minyalo yudo machiegni kodi. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo. Oriti masane.